Ten ka thieth mar Nairobi Hospital koro chiwo duoko margi kaluwore gi milome mar ng'anyo mar ndalo 7 manochiw kod riwruog Lakteche KMPDU kaachiel kod moko kuom lakteche kar thiethno. Kaka jafwambo marwa Ifiyo Nyakidi lero, lakteche go owacho ni board mar Nairobi Hospital osebedo ka tiyo arietha gi omenda kendo yuago lwasi marach mar tich. Ei ote mare ne ute fwambo, jatatije ma Nairobi Hospital yor kojolo Felix Osano ochiwo ler kowacho ni lakteche manigi lony ma thiedho jotuo kata consultant doctors ogin jotije e kar thiethno kendo onge andika mora mora mar ng'anyo ma jotije Nairobi Hospital ochiwo negi. Motelo ne ma, moko kuom lakteche kaachiel kod riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU kotelnegi gi jagoro maduong' Telo nochiwo andika mar ng'anyo mar ndalo 7 ne tend Nairobi Hospital. I hereby declaring a 7-day strike notice that if the board fails to resign, then on the 17th of December 2024, we shall all say enough is enough, and the general public and the international community, we are saying that from that day we will close the hospital. Ma kaluwore gi ywak mar lakteche e kar thiethno ni board ma Nairobi Hospital okosebedo katayo chenro gi eyo makare ahinya to tiyo arietha gi omenda gino mabende osekelo nok mar gigo mowinjore tigodo e yor thieth. We cannot sit back and watch as our patients suffer because of poor governance and leadership in the institution, which is causing us to even lack resources to work the way we need to work. Our monies are being wasted on a day-to-day basis. Travels and purchases, projects that do not even have any meaning is taking off here. E kindego, gimedo ni lwasi mar tich okosebedo makare, kendo nyaka keto kenge mag neno ni Nairobi Hospital odoke rang'iny mare machon. Nairobi Hospital's management has continued to harass and mistreat our members, reduce the medical cover in the name of financial constraints, and we know very well that there are many millionaires are being made from the board. Everybody, particularly the nurses and the junior staff, are worried about their jobs. Most of them are looking for jobs elsewhere now. This cannot go on. Lakteche go kaachiel kod riwruok mar KMPDU koro dwaro mondo mi board mar kar thiethno, jakom mar board kaachiel kod jatatije yor kojolo mondo gwetao ahinya to kaluwore gi chal mar romo margi ma higa ka higa. They are just entrepreneurs interested in bringing this place down. We have so many court cases that are necessary, and what we saw at the AGM was absolutely nonsensical. We demand for immediate resignation of the chairman and the entire board of directors and the acting CEO who we see to be a puppet of the board. Magi duto timore kodong' matin ne ndalo 10 to ng'anyo mar lakteche duto pacho ka chakore. Ifiyo Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.